Martin Weke ang'o mane chando chunyi kuom gima Omulo wacho. Ngene awinjo Omulo ka wacho ni yo wuot Luo tho to litnegi to gin ma ginegogi. Jogi manie serikal. Jogi mamiyo jogi instructions ni gineg jowa. Nyoro gikawo nyako moro mathin iluongo ni Pauline Njoroge ma en blogger ma wacho adier e Twitter. Gidhi gimake Kilifi kucha. Ni oyude gi njaga. Macha uso ya. Ni oyude gi njaga. Oda. Ni oyude gi njaga. Rola Rio. Then oyude gi yath moko kanyo. Kagi gine. Yani police nong'weyo nyaka njaga e ndara. Mochungo gi moyudo yath nyaka gi ginene. Sani nyocha kane gidhi Vega. Vega no yanyi gi moriemb gi sasawa. Gi story mar ginene wuok e mtoka. Yani sani pod president matiyo. Oduogo ewi mtoka ringo kona to kona ka wuondo jopiny ka gia jopiny iso ni omera onge projects moya ni odhi ka odhi ma launch project odhi nyaka CDF mimiyo ji basari ni president tero ni launch projects ojo dala wa omera. Let me tell you, jogi orumo. Okay, jogi orumo. Tadwa ni winje malere. Jogi otimo ang'o? Orumo nikech sani gifwenyo ni Kenya osedhi. Jopiny ng'anyo kona te. Ji kipenjo gi kata sani kiyawo sani ni jopiny ogo simu sani ibe winjo pulse. Ing'ie Facebook ineno kaka jopiny winjo. Kiyawo ne jo Kenya duto iwinj kaka weche dhi. Jogi ofwenyo ni kare gini nosedhi chon. Sani kendo pod ginyisowa tumetenga tutafanya tumetenga. Sani jomatiyo dogo wacho ni warit budget. Budget acha usedonjo. No, wach moro ni piny osedhi mano gimi bokete ratil. Yes. Kochopo